Laktar Fred Matiang'i bende koro onyiso dwaro mare mar bedo jatend piny yiero maduong' ma bende biro bedo higa mar 2027. Laktar Matiang'i ne loso Citizen TV kama bende onyiso jo Kenya dwaro mare mar bedo jatend piny, kowacho ni en kod lony mararieya mar neno ni piny Kenya otimo maber kata uchumi mar piny Kenya odhi nyime e yo makare. The country needs a hard-working, honest, consensus builder or leader to mobilize the country and create a level of trust in the people of Kenya to invest their energy and their focus in moving a country to the next level. Laktar Matiang'i owacho ni jo Kenya mathoth kale midhiero mathoth ahinya pacho kae, ka bende en kod lek mar neno ni obero ngima jo Kenya, ka bende owacho ni obro neno ni telo ma pacho kae bende obedo mano ma jo Kenya nyalo yude ber kinde ka kinde. Level of pain and misery that we have seen in the country is surprising. Basically performing below bar, we are looking at things that have nothing to do with our destiny. I honestly feel the challenge and the call to make my contribution to my country from that office of the president. Laktar Matiang'i bende omedo seyo piny owacho ma pacho kae kuom rem chiwo arita makare ne jo Kenya e kinde ma bende ging'anyo ne dwaro mopogore opogore. Where were they when that was happening? I don't want to pretend. I know for sure that the National Intelligence Service listens to our phone calls and so on and so forth. This happens. They have ways of collecting intelligence. My honest view is that if indeed goons were hired by an individual and the government has got evidence that that has been done, then honestly speaking, it is right to act on that particular matter. But when action is not taken... Wechege nosire koda jalonye weche mag siasa Ngire Gitile Naituli. Hiyo ni usemi ambao naunga mkono kwa sababu maisha ya usoni belong to the youth. Hawa vijana wetu, serikali fahamu ya kwamba wako na ile inaitwa genuine concern about their future and that of their children.